Agone Ruoth ni erokamano motimo ng'wono mondo wayud puonjruok gokinyi kapok wachako to walemo. Wagoni ni erokamano Nyasachwa kendo Wuonwa, Ruodh polo kod piny, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, Lwanda mar Kalvari, Nyasaye mar ambi mar mbaka. Erokamano e thuoloni kuom wachni mangima, kendo erokamano Nyasach kwene jahera mar Lolwe TV. Ka wan ka Nyasach kwe mi wawinjo malach kendo moloyo Nyasaye Roho maler okaw thuolo e ngimawa kendo iyud duong' Nyasach kwe ka wachni Nyasachwa kelo konyruok kendo kelo resruok ne ngimawa kod chunywa. Yudo thuolo Nyasaye kigwedho jogi kuom wachni mawuok e lewa. An ka kaka duol Nyasaye to Roho maler obed japuonj chak kodwa nikech in Alfa kod Omega e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Wabiro somo wach Nyasaye. Somo marwa ma kawuono wayudo e kitabu mar Luka, Luka 7 matindo 11 nyaka 17. Muma mawacho niya, bang' ndalogo nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kendo jopuonjrene gi oganda maduong' nodhi kode. Ka nosudo but ranga dala, ne giting'o ng'ama otho oko. Ne en wuowi ma miderma ma min mare en chi liel. Jodala mang'eny ne ni kode. Kane ruoth oneno dhakono, nong'wonone, mowachone ni, Kik iywagi. Nosudo machiegni momulo thigo, to joma noting'e nochung' mowacho niya, Wuowi, awacho ni chungi. Ng'ama otho noa malo mochung' mochako wuoyo. Eka nochiwe ne min mare. Luoro nomakogi duto, ne gimiyo Nyasaye duong' ka giwacho niya, Janabi maduong' osewuok e dierwa, kendo niya, Nyasaye olimo ogandane. Humb wachni nolak e Judea duto kendo e gwenge duto mokiewogo. Amen. Nyasaye mondo ogwedh wach ne ma wasesomo mwayudo e kitabu mar Luka. Kendo thoro mar wach kata headline mar wach madona wuoye en Yesu jaduok geno. Yesu jaduok geno. Chieng' moro Yesu kane oa Kapernaum to nodhi e gwenge mag Nain. Kendo sama nodhi e gwenge mag Nain, ne ok jogweng'no ochano biro mare. To nitie weche mane ochuno Yesu mane onego odhi otim kaka polo nochike mondo odonj e dala mar Nain. Adier kuom ng'wono mar Nyasaye, Nyasaye oloso thuoloni in bende mondo iwinj wach. Ka samoro ne ok ipango, Nyasaye dwa ni mondo orom kodi wach manade moketo e lewa mondo awuogo kodi. Ae to nyinge yudo duong' tok wechegi ka Nyasaye osewuoyo. Asomo wach mawacho ni Yesu noa e gwenge mag Kapernaum kendo nodhi koridore e dala mar Nain. Sama nodonjo e dalano, Muma lero gi e dhorangach gi oko, noromo goganda maduong'. Kendo sama Yesu ne dhi, ne ok en kende. Oganda mane oseneno gik madongo mane otimo nowakore bang'e kendo ne luwe. Ae jopuonjrene 12 bende ni kode. Ne giwuotho kod Yesu ma gidonjo e dalano. Sama ne gichopo e rangach mar dala mar Nain, Muma lero ni oganda maduong' be nowuok e dala. Sama ne giwuok e dala mar Nain e dhorangach, girado gi konvoi mar Yesu ja Nazareth ma polo osechuno mondo odonj Nain. E dhorangach kanyo, oganda maduong'ni noting'o kijana ma nyosenindo kata motho. Kendo Muma lero ni wachno oganda ne ywak kama uma duong' mar ywak mar liel owuok e rangach. Sindo sama ne ywak no, Muma lero ni wan gi min nyathi. Nyathini ne en wuoyi achiel kende, kendo min gi ne chi liel. Wach mwayudo en ni en miderma, en achiel kende. To eka min-gi be wuon nyo osetho, gidong' gi min-gi ja ariyo. Nyathine ma miderma chunye yie ikowo idhi iko. Mano e geno ma nyo en go. Emomiyo Roho Maler omiya wach ni Yesu jaduok geno. Mano e kama agole wach kata ojumbe yie. Jalni mamani chi liel, chwore nyo oseiko. To nyathine achiel modong' go ma de gigogo mbaka, de gigerrego, geno mare yie ma de mi kiny med mbadu kata medruok mare onere. En be jachien ochako biro ochako kawe. Atimo mos ne Satan, jal ma jaang ji, jal ma jawuoro ma ok we gimoro. No en jal ma ok rom, en liel, liel be ok rom, chamo ji, ochamo momewo, ochamo modhero, ochamo modhier, ochamo machwe, ochamo nyaka joma piny oweyo, onge gima liel kuno ma liel weyo. Romo be ok orom kata otieko jodala moro te, liel ok rom. Kendo liel emomewo maloka momewo duto te. Ero osechamo ji orwako piny, pod ok oromo, pod odwaro moko. Ma emomiyo Roho Maler omiya wach mondo agogo kodi mbaka. Wach Nyasaye mangima man gi teko man gi loch. Nyasaye manyalo limo ng'ato ka ng'ato ok opango. Nyasaye manyalo wendo ng'ato ka ng'ato ok ong'eyo yo ma Nyasaye odonjogo. Dhakoni bende ok ni nodwaro Nyasaye. Nyasaye nobiro ne kokia. En gima nong'eyo ni noywak. Geno mar chunye mar dalane mar rangae. Nyathine iye achiel kende ma miderma onindo. Kendo anyuola obedo piny gi jodalagi gikawo ringre nyathi gidhi iko. Chik jo-Yahudi ne en ka ng'ato tho to ok ike i kambi. Igolo kar iko kaka noting' Yesu oter kar anga wich oko. Wuoyini be oting' itero oko kar kaburini, kar embuko mar iko mondo odhi oike. Oganda norado, to ng'ato achiel man gi geno noneno mamano ka ywak. Ng'ato achiel man gi ng'wono kod kech notimo ne mamano oruma. Kendo sama noneno ne mamano oruma, malero ni nong'iyo mamano aeto owacho ne dhakono niya, ong'wonini tiende ni okechi. To wacho ni we ywak. E wachno Muma lero ni oganda mane ni kode nochung'. E wachno oganda mane ni kode ne ok nyal konye nikech adier gima ne ginyalo timo ne en loso kaka dik wuode. To teko mar chiero jal motho ne gionge go. Teko mar duoko ne dhako cha nyathine ne ok ginyal timo. Kendo kelo ngima kendo ne ok nie tekogi. Wan gi jal manyalo biro ka ng'ato ok ong'eyo. Wach masomo adier wacho ni Yesu nodhi momulo sanduku kata gima noting' godo miluongo ni thigo moting' godo maiti kidhi iko. Yesu okayo machiegni to mule. Sama nomulo thigo mane oting'o maiti, joma noting'o maiti nomako birek. Rawera, duong' mar polo nodonjo kanyo. Ma kirni gi bwok odonjo e kambi mar tho. Aeto jochiende mag tho noma mamlaka. Thuolo nogo Yesu nochomo jal monindo ma nyo osetho ma geno muyo a kuome. Odong' ringruok lilo, odong' lowo kanyo. En ng'ama osetho, ngima onge kuome, muya onge. Remo ochung' ok nyal ringo. To wang' ka Yesu osechopo kanyo, nochomo jal ma nosetho cha tir bang' kosemulo thigo mar maiti, aeto wuoyogo koni wuoyi Chungi. Muma lero adier wuoyi nochung' mowuoyo. Wachno nokelo bwok maduong' momiyo ji mang'eny nowuoro ahinya gima notimore ma giwuoro kaka Nyasaye osebiro mondo olim joge. Nyasaye obiro mondo olim ogandane. Ma giwacho ni janabi manyien odonjo e dierwa. Wachno nokelo mawu gi bwok maduong' gi luoro gi kibaji e kambi mar oganda jo Nyasaye mane wuotho gi Yesu nyaka mana ganyuola mane oting'o kijana. Wawuoye kodi e thuoloni adier kagoli e dala in aduog kodi e wach mar Roho Maler dwa nowuoye kodi. In bende in gi osi kata nonro miaye, in gi rangach kod anyuola miaye, in gi jou be man kodi. Kata kamano jogo ok nyal konyi, jogo ok nyal resi e wach manade magore kod ngimani. Yano ok nyal, jogo ok nyal tieko lweny mochomi tir, weche moniang' monyonore ok ginyal loyoni. Ma emomiyo Ruoth omiyo thuolo mondo wambek kodi e wach Nyasaye, wach man gi teko manyalo kelo geno. Wan gi ji man gi gigi ma gigeno, gik ma chunygi yie. Kata kamano gigo ok dhinegi maber. Wan gi joma nodonjo e keny ka gin gi geno Chalo wach mane otimore ndalo Muma ne Elimelek gi Naomi, mago joma ne joka Juda, dhoot mane ogwedhi mane giwuok ka gidhi e piny Moab. Muma lero ni sama ne gin kuno, Nyasaye noweyogi. Sama Ruoth noweyogi, midhiero nodonjo mar chandruok, mar tho. Elimelek notho, eka oluwe kod yawuote ariyo. Bang' ka gisekendo nyiri matindo, gin go kanyo, kata kamano nyirigo otho, chwogi otho weyo. Muma lero ni dier ne gidong', Ruth kod Orpa. Wachno nomiyo Naomi owuok e nyinge miluonge ni Naomi to chakore ni en Mara, tiende ni malit maonge ber kuome. Gone ruodhno ni erokamano. Wach ma adwa nawuoye dwa nodonjni. Wachno endo nyalo bedo ni e yor ono Ruth gi Naomi notwere momako yie. Ai Nyasaye oduogo limogi e yor ono. Ma nonro mar Ruth e kama joka Juda wang' onene ono konyuol Yesu gi Daudi ke Jesse e dhoodno e nonrono ma warruok odonjo e piny kowuok kuom dhako miluongo ni Ruth mane okendi kod Boaz. Haleluya, duong' odog na mina. Wan gi weche manyalo bedo mapek, wan gi weche manyalo chando ji, wan gi weche manyalo go ji nyang'eng'a, wan gi weche manyalo tamo ji e kwe, wan gi weche manyalo chando chunye ji kaka dhakoni ne chi liel e dier dalagi e piny Nain nosekedo matek ka gin gi chwore kamano chino biro liwore omako chwore orwake maram mageno mar chunye orumo donge nyathi achiel kende ma chwore nyosewego gone ruodhno erokamano kata kamano jal ma japeji jal ma jabandh ji jal ma jaketh gik mabeyo ochako wiro kamilo lewe kane gi mirima ochwado lake chwado lwete oramo ne odno omako kijana matin be ochako nego ai dhakoni dong' kende dong' e dala odong' liari odong' e rangach ka chuny piny omake adwa nawuo kodi e wach manade mikale adwa nawuo kodi e wach manade mineno adwa nawuo kodi e lony manade migorigo adwa ni wawinjre e weche manade momako ngimani wach motamie yweyo tamie kwe wach motamie geno tamie mor wach motami mwomo tami kalo wach mogingore machalo nam wach mochomi ter mong'iang'o ni lake wach mothianoni wach motamie geno wach motamie mor wach motamie yweyo maber wach motamie neno minyalo timo mae momiyo Yesu ja Nazareth oluongo ruodhe geno wuono ni ka wang' ni winj wach madonjo e chunyi gi iye fweny adier gima kaleni adwaro ng'ama nyalo kelona geno adwaro ng'ama nyalo dwokona geno ng'at chako timo ma obedo ala ma ng'ato nyalo donje ma ng'ato dwaro timo to eka geno dhi olal ma geno olal kume chuth. Moalo duono, moalo kethore, moalo tho e lwete, modong' gi lwete ka onge fedha manyo ola manyo chako go ala. Mae momiyo idwaro Yesu wuon geno, jal manyalo a malo ne ng'ato, jal manyalo yawo yo ne ng'ato, jal manyalo ting'o ng'ato malo, jal manyalo kelo geno ne ng'ato. Kaka nodonjo e dala Nain, kawuono be pod onyalo donjo e dala moro, e rangach moro, onyalo donjo e ot moro, onyalo donjo e ngima ng'ato, onyalo donjo ne weche mapek ne dhako moro kata dichwo moro, ka nying Yesu yudo duong'. Haleluya! Ok odewore ni geno lal. Wan gi geno mag nyithindo mane oter e skul. Nyalo bedo gi nyathi achiel, moro idong' chi liel, ae nyathi ma nyi idong' go gi pesa nyadone matin manyo ochuri oweyigo, moro iuso nyaka dhok mag dala manyo in go mondo ipuonj godo nyathi. Eka nyathi kama nyi kete geno ni kanye ma geno dwa ae. Nyathi kore kolokore ninja, oweyo nyaka somo, oweyo nyaka weche, nyaka university kama nyo osedhiye, ojwang'o oringo owe kanyo. Osigo odagi ni ok inyal amalo, mago wiye modagi mokalakgi, mago chunje moramo. Ma emomiyo Yesu ja Nazareth mwami ratego nodonjo e dala na in ka en gi wach ma noneno katimore, biro mondo otimie ono e ranga dala mar Nain. Ka samoro ne orwake, ne ok oluonge mondo obi. Wach mane nitie dalano norungo polo mondo ogol Yesu Kapernaum, olorgo e piny Nain. Wira dhako moro ne ywak ka ng'adore ka chunye let, ka piny ochame, en gi midhiero, geno gi mor mar chunye olal. Gima nyo en go ma nyo neno kaka nyathine achiel kende, jasigo biro mochako mae bang' ka nyo osea ywak mar dichwo ma nyo en go. Awuoro kaka jasigo, jal ma jamirima ma janek, jal ma jaketh gik mabeyo, jal ma jaango wete, jal ma jaketh gik moko, jal ma jaduogo ka achiel bang' ka weche moko ne osetimore magalagala, to wan gi ng'ama nyalo kelo geno. Agone Ruoth erokamano. Gimigeno nyalo kethore e lwete kineno kama kaka itimo onge. Gimigeno nyalo ruchore e lwete kineno kama kaka itimo onge. Gimigeno nyalo rochore e lwete, kata obed nyako ma jaber manyo dongo kadiera, en gi geno nobiro dhi maber, ang' nobed rasoge konyruok ne dalagi. Kata kamano jochiende magalagala nyogore kuome. Wan gi manyo on tuo ma jachien ono tuo kuome moketho lek gi geno mare, ma geno lal e ngimane, tuoche ma ok nyal chango, yamo magalagala. Wan gi nyo manyo ogone gi wasigu, ogo bura to gore kuomgi, okelo ura magalagala nyaka kuom nyithindo. Wan gi nyo ma jochiende nyo osemako gi mateka, to gin e geno mag wiere, gin e geno mag ude, gin e geno mag jonyuolgi, gin e geno mag dalagi, gin e geno mag rangagi, to eka jasigo anege piny. Emomiyo lero wach mar Yesu, amina jakundo mula, duong' odogna mina jateko, jal manodonjo e piny e dala Nain, kata mana sani ng'ama chunye oelore maneno gire manyo ogeno ka jachien oanego piny. Haleluya! Mondo oketh genone. En ang'o mineno ma jachien oseketho, ma Satan osemayi? Wan gi joma nyo kendi, to eka jachien odonjo e keny, ae to mako chuore manyo geno ni ginyalo dongorego. Moro orwake chode, moro bende orwake bayo, moro bende orwake raha. Ae dichuo ringo we kanyo, odong' nyamasi, odong' kende, ng'ama dong' ogogo mbaka onge, kama dodonje bende onge. Wan gi nyithind kiye ma jonyuol nyo weyo geno ma nyo gin go ni nyalo miyo gisom, ni ginyalo miyo gidhi mbele, gine lik mar dwaro mar ngimagi. Kata kamano, chien nyo biro momayo gi geno, gidong' e pap kama gidonje onge, ng'ama dipargi onge, ng'ama didewgi onge, ng'ama dirwakgi onge, ng'ama dihogi onge, ng'ama dipuonjgi onge. To mae momiyo iyalo Yesu, omina jateko, jal mane odonjo Nain, kata idong' e liare, kata ibedo nyamasi, kata piny otamore, gima ber minyalo neno onge. Wach miyalo sani mane odonjo e dala Nain nyalo donjo e ngimani, nyalo timoni hono, nyalo kelo geno, nyalo kelo loch. Haleluya, duong' odog ne Yesu. Ere gima ineno? Ang'o mineno ka gore kodi? Ang'o mineno mosekawo genoni? Geno mari manyo isegeno. Wan gi joma nyo onego som. Fis koro otamore negi. Geno mane gin go lal. Gikwamo gi wechegi mag somo. Leko gik e ndara. Leko gik e nam. Kaka otimrego onge. Wan gi ji jolweny manye ochako maber ka gin gi geno ni gibiro dhi maber. Kata kamano, jasigu radogi e yo momagi gik manyo gin go, moyudho gik mokel lwetgi. Wan gi joma nyo chako tich manyo geno na adiera, tijni mabiro golo go dalawa oko, tijni mabiro konyo go rangawa, tijni mabiro gerorago, tijni mabiro kelo lek na chopo kare. Kata kamano tich manyo yudo, osigu nyo a piny ma mae tich e lwete, odong' kochwado lwete, odong' kaka momak onge, odong' ka geno lalne, odong' ka onge mor mar chunye. Wan gi joma nyak sama nyo korona obiro, tich nyo olal e lwetgi ma gidong' kamano. Nyithindo ok nyal somo, chiemo ok ginyal yudo, udi ok ginyal chulo, yamo biro magalagala. Gone Ruodhno erokamano, wach milero mar loyo mane odonjo e dala Nain nyalo donjo e od dichwo moro, nyalo donjo e ngima dhako moro, nyalo donjo e ngima nyako moro, nyalo limo kijana moro ma tich nokethore lwete. Ere geno? Wan gi Yesu geno kende. Ok odewore ni kalang'o, ok odew ni ang'o matimore, ok odew ni genoni oselal, ok odew ni jachien osemako genoni, ok odew ni jachien oketho gik ma nyigeno. Wach milero kawuononi, wachni nigi teko, wachni nigi loch. Kaka nodonjo Nain, oyo ka dhako cha ywak, oganda maduong' kowe, Anyuola dhi kode, jodalagi owakore bang'e. Kata kamano, chien odagi ni gima ber onge, chien odagi ni geno onge, chien odagi ni ok onyal dongore. Chunye mag thirno, mag siko mag rangach, mag yojok mag depo, mag chien magalagala, mag anyuola ma ok dwar mondo ber onere. Wach Nyasaye nigi teko, wach Nyasaye nigi loch, wach Nyasaye nigi nyalo. Odonjo e dala Nain ir dhako cha odonjo e dalano okelo geno ne dhako cha ka geno oselal orado gi dhakono ochome tir kata mana sani obed wiye magalagala manyo olawo dhako moro manyo olawo dichuo moro manyo olawo nyako wach milero Yesu biro biro apoya ka ok ichano Yesu biro donjo ka ok ing'eyo duong' odog na mina chunye monego yawre ine Yesu ameja kew jo-Yahudi tego ruodhe ono ng'ama ler mar Israel mwamira tego no nodonjo na in oyudo dhako cha ka ywak. Kata sani wan gi joma ywak, kata sani wan gi joma chamo pi wang'gi, kata sani wan gi joma geno lalnegi, kata sani wan gi joma mor mar chunygi odar, chien odar mor mar chunygi. Kata sama ineno wantie ni wan gi joma geno manyo gi geno odar e lwetgi, wan gi joma mwandu mane gisoyo gitimogo ohala, ohala olal te. Wan gi joma nyo keto geche ndara, geche gigo ok nyal kelo ohala. Wan gi joma nyo kelo mitumba, mitumba owang' te e chiro kama nyo giloke. Wan gi joma nyo kelo geno mar timo ohala madongo dongo, moko omo nyaka rech e nam, kata kamano rech notop te, gima dotimo onge. To ma emomiyo iyalo wachni, ni wach mane odonjo e Nain, oyudo ka dhako cha geno mare ma en achiel, nyathine kende, kama nyo ng'iyo ni geno nitie, sulwe mar ode, taya mar dalane, mor mar chunye, jal ma gibiro pimogo wach, a gidongore, jal ma jalaw ji noangogi, chako mako kijana, rwake liel, gone Ruoth erokamano, wach mane odonjo Nain nigi teko mar Yesu amina, noparo dhakono, aeto neno ka wach pek, odonjo e dalano mondo okel geno. Ere wach mane chunyi moseketho pakni, wach moseketho mor mar chunyi, wach momiyo ionge kod geno, wach momiyo mor mar chunyi olal, wach momiyo gigi ok nyal dhi maber, wach momiyo genoni orumo, wach momiyo kiondko maki, wach momiyo ywak gi pi wang' odoko chiembi, wach momiyo ji okwayo koni ka gimoro, wach momiyo adier weche okethore kuome. To ma emomiyo iyalo Yesu amina jakondo mula ng'ama ler mar Israel oneno dhako cha ka ywak, iwinjo mama kata ywak, iwinjo kijana kata ywak, iwinjo nyako kata ywak, iwinjo jaduong' kata ywak, chine nyo ono gik magalagala mane ok ipar e ngimani. To mae wach miyalo manyalo kelo geno. Wang' oneno dhakono ka ywak e rangach, ikowo wuode, wacho ne adiera, mae mor mar oda, mae geno manyo an go, mae gima nya kwano, kiny nomiya geno. Sama noywak no, Yesu wachone niya, iwinjo Iwinjo dhako ong'uone ni tiende ni richo mar dalagi, mar rangach, mar iyo juok, mar chien, mar rembegi manomiyo dongo tamore. Yesu okwongo wene aeto wachone niya, iwinjo we ywak kata mana sani kata geno nyolal. Awachoni niya, we ywak sibuor mar dhood Juda manula ratego ruodh ler jal man gi loch gi duong' oikore mar somo e kitabu mag weche mane ondiki mondo okel geno ne ngimani. Iwinjo kama intieno, kata obed juogi, kata obed sepe, kata obed ojijo, kata obed lang'o, kata obed chien, Yesu nigi teko. Ochiero jal manyotho, ochiero kijana, odwoko ne min gi nyathine, okelo geno mar loyo mar kedo. Kata mana sani nying Yesu Kristo, omina jateko ruodh loch, wach mawuok e lewa nigi teko mar kelo geno gima nyo osetho, kata obedo ala ma nyo osetho, wach mayalo nigi teko, kata obedo tuo ma nyo oserano ng'ato, wach mayalo nigi teko, kata obedo weche ma nyogore gi ng'ato moketho geno gi mor mar chunye, moketho nyaka chier mar berne, wach mayalo nigi teko, kata geno ni nyoselal, Yesu dwoko geno. En e wuon teko, en e wuon loch, en e wuon nyalo, en e wuon duong'. Walam kodi Nyasaye, jal man gi teko mago chunje ka chunje gimigi kiondko mawuoyo madhaba mag jochiende maketho loch ka loch mag chunje magalagala mag ura maketho geno mag ji. Yesu chungo geno kendo odwoko ne an ageno. Awuoro Nyasachwa kaloro rome. Odonjo dala gi Lazaro ja Bethania. Okele geno Yesu teko. Aluoro Yesu ruodh muma. Ka Maria gi Martha joywak. Yesu kelo geno. Agone ruodhno ni erokamano. Yesu kelo geno ne Bartimeo ma Katimeo. Muofu ma jakwicho molewo e ndara. Yesu kelo ne geno. Owacho ang'o dhako ma yochwer higni 12 ka geno olal kuome ok onyal neno ber kata obedo lor ma jochien olorone. Yesu kelo geno. Jal ma yawo i luche, jal ma miyogi nyithindo, jal ma miyogi dhodho, en Yesu wuod Nyasaye. Amina jakondo mula, sibuor ma dhood Juda, iluongo chir kod ngima, sulwe mar okinyi, sibuor ma dhood Juda, en kende kende Alfa kod Omega. Gima tamo Yesu onge. Yaya walam kodi Nyasaye, biro geda mondo oloni lweny, radi mondo rad kodi, Nyasaye makalo gi jokal kodi, walam Nyasaye kiyie e nying Yesu Kristo. Erokamano Nyasaye mar ami mar mbaka. Wan gi joma geno gi nyoselal, Yesu jodwok geno. Rabi koro idwoknegi geno. Idwoknegi geno mar chang. Idwoknegi geno mar gweth. Idwoknegi geno nyaka mar tije mag lwetgi. Idwoknegi geno nyaka mag ohala ma gitimo. Idwoknegi geno nyaka kuom nyithindo ma nyoselal. Idwoknegi geno nyaka mag somo ma nyogisekoso. Idwoknegi geno Nyasaye nyaka kuom jonyuol mosewegi. Agoni ni erokamano Nyasaye mak lo. Ipar nyaka chi liel ma ywak. Amen, timne maber kaka ne itimo. Ruoth agoni ni erokamano. Ilem ngimane, ilem chunye, ichanggi, igonygi, iwar ngimagi. Gine loch mar warruok mar nengo. Alami Nyasaye mar mbaka nikech intie kod loch gi teko. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Nyasachwa mondo ogwedhi. Wach ma Ruoth okelo, geno nitie. Yesu mi geno e weche te. Ka in gi wach midwa ni wakonyie, namba na en 0723 39 68 05 0723 39 68 05 kata namba mar Airtel 0101 68 05 0101 39 68 05. Mano e nambana mar Airtel. Antie piny Kibera Karanja, kanye mantie gi kanisa. Branch machielo an godo piny Makongeni kod Dandora e piny Nairobi ka, kata piny Kisumu wantie gi branch. Ng'ama nigi dwaro ma didwa ni mondo okonye, in thuolo ibiro gochona waradi mondo akonye nying Yesu Kristo e lamo. Nyasaye mondo ogwedh TV mar Lolwe gi ji te matiye to gi ji te ma johera mag TV. Nyasaye mondo ogwedh pinywa, wane ng'wono kod kwe ka Ruoth miyowa geno e nying Yesu Kristo. Shalom. Amen.